Jotelo mawuok e gwenge ma Baringo kwedo paro mar golo oko omenda masiro chenro mar chiemb jopuonjre e skunde e paro mar chik omenda ma higa 2024 2025 kane gilose chenro mar kawo pach jopiny e wi paro mar chik mar omenda manyien mane obagi apis mar Kefri mano Marigat. Jotelo go wacho ni gidhi rakore gi paro no kendo neno ni ok okale e od bura mamalo. Betty Akinyi miyowa ler matut. Wach mar wito oko chenro mar miyo nyithindo chiemo e sikunde pod medo nyuolo paro mopogre opogre kind oganda ka jotelo mawuok e kaunti ma Baringo ok mor kod wach makamano. Jaod bura ma kaunti ma Baringo Florence Jematia oseo paro makamano mageto golo oko omenda maromo bilion 4.9 mayande oket tenge ne chiemb jopuonjre ei budget. Jematia wacho ni gibiro timo duto maginyalo mar neno ni paro no ok okalo kendo gibiro rakore kode nyaka e od bura mamalo. In school, used to keep the children because at home they might not get food. So they'll have the urge to go to school because that is where they can get food. Jaod bura ma Baringo South Charles Kamuren bende okwedo parono kowacho ni ogibiyie mondo kale e od bura mamalo. Kamuren olero ni chenro ma chiemb jopuonjre mar odiechieng' emosebedo ka lombo jopuonjre mawuok e gwenge ma oro gi ngaji hinyo kwako. Ile pesa ilikuwa metengwa kwa Ministry of Education 4.7 billion. Irudishwe, mimi hata nasema iongezwe ili watoto wetu wapate vyakula ya kukula shule. Director masomo e sub-county ma Baringo South, Jojo Keyo, wacho ni kwan jopuonjre e sikunde e gwengego osemedore kowuok jopuonjre 19,000 e higa ma 2020 nyaka jopuonjre 46,000 higani kalure kod chenro ma chiemb jopuonjre ne sikunde. Previously, by that 2020, we had only 19,000 children in all the schools, public. But as of today, we have 46,000. That is more than double the number of children in school since the feeding program was introduced 4 years ago. So if the feeding program was to be moved out, most of the children, especially the Chalmus community, so they don't have any food for children apart from meat. So children are only able to feed because of the food in school. Enoch Lebene ma en jatend achiel kuom sikunde e kaunti no bendo lero ni golo oko chenro ma chiemb jopuonjre e sikunde biro duoko piny kwan ma jopuonjre e sikunde go kendo rocho chenro masomo e thoth sikunde mapachoka. Ningeshauri wahusika ya kwamba waliipata ikiwa hapo wasiguze, na kama ni kuguza waangalie kwingine, lakini si Baringo South na sehemu zingine ambao zinaathirika sana na kiangazi, usalama na mengineo. Kwa hivyo wakigusa hatutapata wanafunzi tena kwa shule. Jodak e gwengego bende okwayo sirkal mondo neni chenro ma chiemb jopuonjre e sikunde odwok kalure ni thoth jopuonjre mawuok e gwengego onge kod nyalo kata yuto mora. Masomo itaendelea mbaya kwa sababu hasa mtu huwezi sikia ili hata unaongeleshwa na mtu kama uko na njaa. Unasema tu sasa kichwa yako yuko tu kufikiria vile utapata. Tunahofia masomo sana. Migao masomo yandeo yangoni omenda maromo bilion 4.9 mayande oketenge ne chenro no ogol oko e budget manyien mar hik omenda mar Ghana 2024 Ghana 2025. Betty Akinyi, Ramogi TV. Ero kama na inya Betty kwa